gidok gidoyi puoth ng'ato to gito puoth gi yugno aruotho ting' na imalo ero kamana enya odoyo wedi kama chiel makora bire Dr.Agnes Salome Awuor iwinjo kanyo kendo ineno chenro mopogore nyaka sani obila medo osara nyaka sani rango minyalo wacho Jokananyam amoso no kweuru enyingwon nyingwoi yenyingra mtakatifu nikech kae waitaji adire mar Nyasaye. Amora inyagi ja Kenya kwanza miluongo no doyo widi kako wacho ni ntie singo migoyo. This was something in somebody's manifesto. Motingo mbele ji when he was being apishwad. Mo wacho ni abotimo kama in 100 days. 30 times 6 is how many days? Kor ado wacha dira. Tadwa kon odoyo widi mbele ji e studio ka. Owere gi wach Raila gi wach maandamano. Wangi gira dir makonyo jo Kenya. Ano kana Azimio. I'm a Kenyan. Egini aketo bajini. I'm a Kenyan. To gimati more Kenya ko Kenyan is being promised. Ikiano wadwa nyalo bet police. To nyithinde thagore. Nikech no winjo singo mar president. Mose bede leadership mar Kenya ka for 10 years. Mongeyo gimati more. Owacho ni 100 days police rito. Police gi mogo dhi mbele. Police gi mafuto dhi oido. Police gi healthcare is in jeopardy. Police gi orito monda 100 days gija Kristu miluongo ne William Samoei Ruto president mane wa yiero. Mane jomo yiero. I want to repeat that clearly. Joma no yiere. He's a president for some. He was elected by 7 million people. He's a president. The leader of the opposition was elected with 6.9 people. We have 22 million voters. Out of that, none of them meets the 51+%. So we have to think of the other Kenyans who never voted, but they're Kenyans and they need to be served. The police needs to be served. To give me wacho ni ji, chungie mbele jogo wacho ni jokama. Na promise ugima gini to sani podok nyal timore. Let's stop blame games. Ndalo mi achiel osekalo. Dweche osekalo. Yes. Kama wantiere kar kae. Yes. Neno kanyo report mano chiwo kar kae nyaka sani